machiegni nyakora moge jwang' okinyi makawuono chenro mar mbaka oromo koro nie yamo sani nyakora moge jwang' achiel kachiel wabera ni kod ng'eyo ni to piny Kenya ringo e yo machal nade ka warangane chal mar uchumi ma pacho kata ahinya e piny Kenya e kinde magik mathoth osebedo katimore nyakora moge jwang' sani wantiere kod weche go manya wacho ni osebedo ka buogo joket mwandu koso miyo gi thuolo machal nade mano mar timo ohala kata keto mwandu margi e pacho kae antiere kae kod welo nyakora moge jwang' madhi miyo thuolo mondo mi okonwa ne kaka piny Kenya ringo ka girange gi lony margi kuonde ma gitie kachiel koda ka lony margi e sectors mopogore opogore magi mako to chal mar wach e piny Kenya masani ochal nade nitiere budget nyakora moge jwang' manya bedo ka ni dhi ng'ade madhi migepe mopogore opogore kar kanyo dhi keto chumi wa kama chal nade wacho ni ka siling ma Kenya kod dola kaka gitugo kata kaka gibet bende joket mwandu e pacho ka gidhi bedo gi thuolo machal nade mar biro kendo keto mwandu kata keto mwandu gi e sectors kata counties mopogore opogore pacho ka ichako tudi kod wasanyaka giko nyakora moge jwang' mane kama wantiere kar ka mondo mi wapuonjre kendo abed kod ng'eyo ni piny Kenya to chomo kama chal nade to abed gi ikruok mage bende kinde magi duto bende timore kae itudi kodwa e live machuok SMS yodwa kacha 3 nono e mbui mar Facebook wantiere kacha live mano ka wantie kacha Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube bende mbui mar X wantiere kacha Ramogi TV KE mane kama itudi kodwa nyaka gikwa an bende itudi kodwa kacha mbuina mar Facebook yoda kacha Cleophas Oluoch antiere kae kod yawuot luo manga mithuoro mondo mi okonwa ni piny Kenya to chomo kama chal nade kachal koda ka nyaronagi achiel matudi kodwa kokalo e yor Zoom sana chagi mane studio kar kae achako kae kod CPA Eric Kodera mabende en jalonyo weche gi mago osuru kod weche mago chumi bende wantie kod ka CPA Eric oyawre kendo machiegni oyawre ahinya Cleophas kendo amoso jowinjo waduto kama gintiere ne oyawre uru machiegni uru mondo wawinj twak mondo wapim kaka uchumi ma Kenya ka chalo nyaka sani ero kama na inya kama chalo bende nyakora moge jwang' antiere kae kod wendo machielo mabende wan godo achiel kachiel e studio maroka mano CPA mabende en advocate Ken Nyamolo jalonye weche mag ochumi kod chike ang'o kono kachiel kachiel bende ni en to chane yo machal nade kawuono arwaki machiegni e mbaka romo kawuono Ken ero kamano Cleophas amoso uno kwe uru nyikwara moga jwang' kuonde duto ma uwinjoa warwako e mbaka romo ero kamano ahinya kendo wimbo warwaki mondo mi bede achiel kuom jotwak mon godo achiel kachiel e studio kar kae kama chielo nyakora moge jwang' ang' wadhi kuom wendo machielo mano Sheila Olang jalonye weche mag uchumi utire kod achiel kachiel ka entiere e pinyno mar Belgium okonwa nyaka sani ni ginto gise eta manasa achiel toke pod en oyawre Sheila oyawre kendo machiegni e mbaka romo Ramogi TV okinyi makawuono oyawre ahinya Cleophas amoso ute nyikwa Ramogi machiegni uru kawuono mondo wago uru mbaka e wach uchumi mar Kenya ero kamano ahinya machiegni bende e chenro achiel kachiel nyakora moge jwang' penjo maduong' mwachako go nyaka sani sirkal ne olando kendo milome magi en lokruoge magi dhi bedo ka girango kaka chenro mopogore opogore dhi bedo ka itayo e pacho kae mano koting'o duoko piny kwana bede migepe kata rucho oko bede migepe 47 mano state corporations kod kembe mamoko mag sirkal bende en paro malong'o manyamiyo uchumi marwa bende obede yo moro amora motegno kata duoko piny osigo mantiere osuru michoko kuom japiny mitiyo godo mondo mi ochul osara mag ji kendo tayo apise mopogore opogore e pacho kae maga achiel kuom gigo mane owach kaluwore kod ng'anyo mapek mabende osebedo e pacho kae mane kama dano wachake gigo ma jatend piny Kenya owacho juma mokalo koting'o duoko piny nyaka apise kata weyo chiwo budget kata keto budget mano mar apise mag mikai mokwongo jaod jalup jatend piny Kenya jaod jotend migepe e kind mamoko kama gintiere piny Kenya kama ntiere tok ng'anyo nyaka sani uchumi mar ochung' kanye Eric Okay aparo ni wachak gi ng'iyo uchumi mar Kenya kaka ne wanene kane pok ng'anyo ochopo to gi lokruok mosebiro mokel gi ng'anyo to gi koro kaka wadhi mbele achiel kane higa mar 2024 ne chopo
nitiere gima iluongo ni projections manoketi mag GDP nalero ni en amount of goods to gi services ma piny Kenya nyalo produce e higa moro amora. Ne waparo ni mondo e higa ni GDP mar Kenya ne dhi dongore gi 5%. Dongruok mar GDP ne bedo fueled gi a number of factors. Achiel kuom gi en nweng'o mawuok kuom pith kata agriculture, ma bende bedo fueled gi koth ka chwe maber to wayudo ka nweng'o wuok, to ka nweng'o wuok e puothe to wayudo ka gimiluongo ni food prices lokore kendo dok piny. To mano is very important nikech food prices ema influence nengo mar gik moko, gima economy waluongo ni inflation. Koro GDP no winjo bed ni grow kaluwore gi koth to gi mondo affect these other factors. Second factor mane we believe ne they drive GDP maber ne development mar the service sector. The service sectors ma Kenya kama drive economy maber kabisa gin ariyo. Gin financial sector to gi tourism. Ne wan gi geno ni the financial sector was going to grow to gi the tourism sector kaka ne gi exhibit last year. Kiweyo the GDP to nitiere other factors mane bende wang'iyo ni mondo odong Kenya ka mondo wadhi mbele e higa ni. Achiel kuom gi asewacho wach agriculture. To agriculture bro doke matin nikech gima iluongo ni nengo piny, lokruok mar nengo gik moko en inflation. To inflation mar Kenya ka ne odok piny nikech nengo gik moko ne odok piny e higa mar 24 ki compare gi higa mar 24 gadek. Unyalo paro ni kane wachako to nengo gik moko ne ng'eny kabisa, ni ji ywagore ni mogo nengo ne tek, mo nengo ne tek to gi gik makamago. Ang'o mano otimore? Achiel kuom gik notimore en ni nwayudo nweng'o kowuok kuom puothe. To mar ariyo ma is very much important en luongo ni tightening of monetary policy. Tightening of monetary policy notim gi gimiluongo ni CBK. CBK tiyo gi factors ariyo, tiyo gi tools ariyo mondo control go inflation. One of them in interest rates. Kakoro pesa ng'eny ahinya kata wayudo ka nengo gik moko ng'eny ahinya, to CBK nyalo medo interest rate mondo accessibility mar credit odok piny. Koro as at last year ne mano nwadok piny, nwadhi maber kabisa, kendo kane higa ni chakore bende nwadhi maber. To koro kaluwore gi kaka wasechopo sani ni to gik moko change. Loke tok ng'anyo ka koso gik moko biro ka higa ochopo malo giko mari komenta. Achiel kuom gimoloke en nitiere gimiluongo ni Eurobond ma Kenya no successfully ong'iewo e dwe mar ariyo. Eurobond no the government notime to strengthen the currency. Unyalo paro ni nwaywagore kabisa ni shilling yom ki compare gi dollar. Gima ne timore ni the demand mar dollar ne ng'eny kabisa, and it made import costs mondo odhi malo kabisa ki compare gi export. Koro the devaluation of the currency made it very very expensive to import and against exporting anything. King'iyo the income formula, to export and import are huge components, very vital component of that formula. Some import osebedo expensive, to why you end up with a problem of balance of payment deficit. Tendeni why you don't wakilo mang'eny moingo mwatiro oko. One bedo gi weaknesses a shilling. Sama shilling osebedo ma weak to inflation dhi malo, problems donjo mang'eny nikech nengo gik mang'eny mokel go kata mo produce locally okwanyal. Koro Eurobond no ne otemo konyo kabisa to gi factors ma se explain machalo mane affect GDP, mane affect inflation to gi interest rates. Ero kamana ahinya. CPA Ken Nyamolo, in gi lony mari bende weche mag chike kendo bende kanye ma intiere mathoth koso weche mag kwan. Kairange chal mar uchumi higa mokalo kata giko mar ikomenda mana maneno korumo ni nyaka sane kama piny Kenya ochako, nitiere nonro mosegol, nitiere kama osekete piny Kenya, nonro machiegni kama nogol ka tarika 8
mana dwe ma wantiere. Nonro no yango ni Kenya olwar e ngas mano kowuok wacho ni en B3 nyaka CA1 kama entiere karka. Iwacho ni ndhadhu kata ngas mano mara piny Kenya dibed ni olwar piny ka kirange pinje maoko kotenore kod wechegi mag uchumi kata teko mare mano mar uchumi e piny mangima. E gigi duto dirange yo machal to dipime kendo ikete ni gibiro kaluwore kod ang'o, kaluwore kod gigi duto. Ero kamano Cleophas. Rating mar Moody moloro Kenya kawuok e oreya mar B kata ba kabire cha. Adwa ni mondo awache gi dhok ma oganda wabiro winjo mayot ma ok abedo technical. Kata kidhi sikul ing'eyo ni A ber tiluwe gi B tiluwe gi C tiluwe gi moko go. Koro matiende ni kugoli e B ukeli e C to nitie gik moko ma ok isetimo maber. Matiende ni nitie factors ma Moody's tiyo godo karet. Factors ma Moody biro tiyo godo karet gin iluongo ni indices mitiyo godo, to gin kendo very closely related gi gimiluongo ni ease of doing business. Ni to jogo eko makelo mwandu gi e piny Kenya, environment mwamiyogi chalo nadi. Nitie weche mag det kaka uchulo gopeu, nitie factors mang'eny. To gima duong' mogik ma nyocha aparo ni World Bank bende nomedo that ease of doing business en the rule of law. Rule of law en ni ka nigi omenda na madwa keto kata Kisumo kata Bondowa, to environment mitime ohala madhi miyo abedo gadiera ni pesa na ni kakete kae to dhi nyuolore, odhi konyo jopiny, odhi timo gik monego tim. Nitie gik mang'eny under rule of law, ease of doing business, rule of law, property right. Nyaka wabed ni gigi ka ng'ani yang' obiro moketo mwandu ne kanyo tinyalo riti. Koro ranking marwa odrop from B to C. En adiera makende ni mano nyiso ni Kenya oserem. Nonro monego watim ni to en ang'ono momiyo warem. To ka Kenya oserem, joma oko madabiro keto mwandu, iwacho ni lwasi ni bende nyaka non kendo rang Kenya moro makare. Keto kaka machal nade mar ywayo joket mwandu kata e counties mopogore opogore. Kenya kata e chuny boma Nairobi ka, ma en county ma tayo weche mathoth mag omenda kendo mag uchumi ma pacho kae. Oketo kaka machal nade nikech ka bende mang'anyo bende mathoth. Lwasi gi wacho ni nyadok piny to joket mwandu nyalo ringo kata madabiro nyalo dagi biro. Sami iketo mwandu ni Cleophas. Iketo mwandu ni ka idgi geno ni mwandu ni no biro nyuolore, tibiro konyori, to jopiny bende biro konyore. Ka wang'iyo lwasi ma Kenya kae, awacho na achiel kuom ranyisi kata indices mitiyo godo e ease of doing business, taxes kata ushuru en very key. Nikech iwacho ni joket mwandu kubiro to nyalo ringo. To en adiera nikech waseneno ka kembe mang'eny ringo kawuok Kenya kaka gidhi oko. Ok anyal biro taketo mwandu na kama kata ka Cleophas obiro to yudho part of mwandu na to kadhi e doho to ok anyal yudo ratiro mara. Property rights nyaka waluor. To tax bende, cost of doing business, electricity kende miwinjo kiwacho ushuru moketi ma idho gi ok osemiyo lwasi mar jogo eko madwa keto mwandu gi Kenya ubed gi yot. Omiyo en adiera ni nyaka wanonre, to ka ok wanonore to gibiro dhi mang'eny. Wang'eyo kembe moseringo odhi Uganda, odhi Tanzania. Koro lwasi no ema nyaka wang'i, to en achiel kuom gigo eko momiyo wabedo wawuok e B to wabiro e C. Ni lwasi ma wantie godo mwaketo ok ber kaluwore gi
ratings mag Moody. Erokamano ahinya. Nyakura Mojwanga ko nitie gi wendo machielo. Sheila Olang ada rwaki e twak kendo ilernwa kurka kori kaka irange kane weche masani piny Kenya kadhe mamiyo kata ranking no bende bedni odok piny. Oketo piny Kenya kama chal nade ka otenore koda timo ohala yo makare bero uchumi marwa ma pacho kae. Ang'eni e kinde ma intie kanyo bende intiere gi thuolo mano mar rango chal mar siasa kod telo makare mondo mi uchumi ma pacho ka bende ochung' yo moro motegno kata mongirore. De wachang'o kipime ka pok ne ng'anyo gi ochako kaachiel koda ka chenro mabiro tok ng'anyo kata gope mopogore opogore mantie kara. Ang'eni okang' mar gope ang' mabire mbele kae. Erokamano Cleophas. Anyalo chako mokwongo yie gi Ken mowuoyo kanyo kawacho ni Kenya sani ogolwa e ranking mamalo mabi koketwa e C. Tapani Ken owuoye maber gik manyalo bedo ni omiyo Kenya mondo oket piny matin. Gima nyalo mede gi kuma antie koni, kan Brussels koni watiyo mang'eny gi World Bank, watiyo mang'eny gi IMF. To gima nyalo medo kanyo en ni kana wuoyo gi jomo opogore katemo penjo gi ni ero aneno ka Kenya ranking ne odok chien to ang'o momiyo tim kamano. To kana temo cheko matin ng'eny gi wacho ni otim kamano nikech ne nitie chike mopogore mane waparo ni Kenya nyalo keto kaka sani ne giwacho ni gidwa medo onego bed ni medo usuru. To ka wang'iyo ni onego bed ni medo usuru waneno ka jatelo ma Ruto biro to wacho ni ushuru koro ok obi medo ushuru. Wabo kawo approach mopogore. Ka wang'iyo wach uchumi wawacho ni uchumi nyalo gero e laini ariyo. Laini mokwongo inyalo wacho ni kizungu wacho ni wanya tiyo gi gimitimo ni expense driven, expense based nyiso ni ka in gi pesa tiwacho ni sani koro kwadhi maber to ka koro kwadhi maber wabo neno ni mondo wanyiep matin. Magi gik mineno ka koro Ruto osewacho sani kaka ni wacho ni parastatals 27 sani odwa ni mondo gol, wacho ni odwa ng'ado government advisors nus, wacho ni sani koro ok obi keto ofis mar CAS gi gik machal kamago. Koro mago giluongo ni expense based reductions. Mano gimo kaka chiel minyalo wacho ni we mondo akonygo mondo uchumi odhi maber. Mokwongo mano kel finance bill gima Ruto notemo timo gibiluongo ni revenue based. Onyiso ni otemo ni mondo omed ushuru mondo ushuru odhi malo mondo gichok pesa ka gikawo gi ushuru kamano. Koro rating ni kano dok chien, jo World Bank gi jo IMF giwacho ni uchumi kaka mar Kenya, gidwaro ni uchumi kaka mar Kenya otim gimiluongo ni revenue based approach. Onyiso mondo gimed ushuru. To nikech ng'anyo mosebedo gi koko mosebedo, Kenya sani Ruto wacho ni ok wadhi medo ushuru, gima wadhi timo wadhi tiyo gi expenditure based. Onyiso ni ok wadhi tiyo gi pesa mang'eny, budget wadhi duoko chien. Koro mae giwacho ni mae gimomiyo giduoko machien. To aparo ni wabo donje mondo wago mbaka matin gimomiyo sirikal wa ma Kenya osebedo kaluwo ahinya IMF gi weche mag to mae ok osebedo gima ber nikech sama World Bank gi IMF biro sama gitimo nu ratings sama gitimo gik machal kamagi gitimo gik machal kamagi mondo mi okonyu mondo dhi mondo kwa gi pesa. To sama udhi mukwa gi pesa nyaka gibed ni gimiyo conditions mar kwa pesa gi. Koro kineno ka ng'ato kaka Ruto biro to wacho ni dong' aseneno ka Kenya wadhi maber, okine ka atimo kama tatimo kama, tineno ka ng'anyo pod nitie. Mano ranyisi ni nitie information gap. Nitie policies ma Ruto wacho ni odwa keto koluwore gi IMF, chike mokaw kogole IMF, lakini chike gi ok duogi ne mwananchi mapile. Erokamano Sheila, kapok awei kata kapok awuok iri kar kanyo, ntiere migepe mago mosebedo ka chiwo hola mar piny Kenya ne piny Kenya maro moting'o kanyo bengi maduong' e piny mangima wacho ni mano World Bank, ntiere IMF. Kama gintiere giting'o pek marom nade ne gigo ma piny Kenya timo kar ka, nikech mokwongo giwacho kata weche gi mag usuru to mano jolony man gi studio bende ang' kona ni gin to gineno gi yo machal nade kotenore koda
chal mar wach ne dieri en mane lweta IMF e chike mag omenda matayo pachoka kod mago mag World Bank bedo ni oduokwa piny ratings gin bende girango piny Kenya gi wang' machal mane girango Kenya kapod rating ni malo koso kolwar piny kata trust ma gintiere godo gi piny Kenya dok piny to gope ma gisemiyo Kenya kindego onego bed ni irango gi e yo mane nikech koro piny ma umiyo gowi ema chako duoko piny e rank kata kutero gi e rate moro ma piny wolo gi e bi utero gi e si keto gi kama chal nade en kumoro ma dhi bedo ni kata geno medo lal mathoth. Anyalo wacho ni institutions kaka World Bank gi IMF ok gin jok manyien e uchumi matindo tindo kaka uchumi marwa mar Kenya. To ong'ere maber ni World Bank gi IMF osebedo ka dhi mopogore ka giketo lwetgi piny ka gidwa ni gine magindik chike mag uchumi mar piny ka piny. To bende ranyisi ng'eny maneno ni pinje mosebedo ka winjo wachgi achiel mok kaw weche momigi magikaw magineni to wanyalo customize nade. Kiafas kanyalo wacho ni ng'ato kibiro sani tinyisa ni an gi shida machal kama tabiro tanyisi ni okay ka in gi shida no mae gimo nigi tim kama to kasenyisi solution monigi bedgo in kaka ng'ama long'o nyaka dhi mibed piny ming'i ni gima Shila no nyisa cha ing'e ni oda opogore gi od Shila koro kanyalo kawo gik ma Shila kata kele oda en ang'o manyalo timo mopogore winjo wachgi mondo solutions gi obed mane gima Kenya ok tim. Kineno kata chieng' mane ne wane od bura ka jo Kenya ka jo od bura nego yes kata no akeni kani neno malo kanyo ni neno nyaka jo World Bank gi IMF kano bet kanyo ka gitimo observation mondo ging'e ni jigo kura machalni. Magi gik manyiso ni wan kaka jo Kenya nyaka wang'e ni Kenya en marwa wan uchumi ma en very independent. Kunde ma wantie kod kaka wan Belgium kata obedo ni odhi kokwa pesa kumoro onge ng'ama nyalo biro nyiso Belgium ni wadwaro ni kori med ushuru wadwaro ni mondo kori ket tich tim kama mondo ichul gopego. Koro gima nya wacho ni ka wang'iyo World Bank ka wang'iyo IMF gin very notorious kodhi e pinje mang'eny ka giketo chike ma kawaneno tok kony oganda manitie kanyo. Koro sama World Bank wacho ni gikawo ratings sama ging'iyo ratings to giwacho ni Kenya koro kwanya bedo ni okwabibedo ni wanyalo miyo pesa mayot kwanya bedo ni koro wamiyo loan mayot. To an kaka neno ma ok en gima rach nikech Kenya kata obed ni gimedo loan gimiyo pesa mang'eny ranyisi ni pesa gitiyo e yo maratiro pod waongego. Wan gi a very big corruption issues ma pod wan go wan gi governance issues ji oseng'iyo sani ni gima sirikal wacho gi kaka gitiyo gi pesa kata ka gineno budget mane gin gogi mano ok en kaka wan jo Kenya wadwaro ni mondo sirikal oti gi pesa wa. Emomiyo ni neno ka ng'anyo ng'eny nikech ok inyal dhi tikawo loan tiduogo tinyisowa ni idwa kawo $800,000 ni timogo gik ma wakia. Oro kinyal biro tinyisowa ni imedo ofise kaka mag Mudavadi geno mag Prime Cabinet Secretary ofise maonge michake mi jaode bende office. Gik machal kama gima wacho ni kata ka IMF kata World Bank wacho ni ok dwa miyo Kenya pesa mang'eny kaka osebedo komiye wan kaka jo Kenya waneno ni mano be ok gima rach nikech udhi tukawo pesa uolo pesa gi nyingwa to wane ma wachulo to kaka utiyo gi pesa ni ok en yo ma wang'iyogo. Erokamano ahinya Shila Olang'. Eric Odera. Yes. Riwruoge ma chiwo hola ni pachoka tudruok moken hango walose weche mag IMF kod World Bank. E studio kada winjo duondi kotenore kod weche gi duto mare wacho ni mondo chumi ma pachoka bende otegno wacho ni choko osuru gichoko osuru ikawo hola to hola kitiyo go makare mane makelo ni yuto kata lokruok bende kama entie to japiny bende neno lokruok ne dieri kama entie nikech mane gima golo Uganda kendo dhi oko e ng'anyo to ng'anyo makelo lwasi ok bed makare joket mwandu ok bi kama gintie ng'ur kod pogruok mag paro madonjo karka kama IMF gi World Bank nitiere ranking kata rating mar Moody's kama gichiwe no oketo piny Kenya korkain e yo machal nade gik ma wacho duto mokwongo ka mondo GDP kata yuto ma kanyakla mag piny oidhi ka ranking ma kama oseyudi e pacho koni ka diponi en omenda mawuok oko mirango ka gitiyo kode chop nade. Cleophas we achak lero kama achiel
public debt gimiluongo ni gowi mar serikal gope mar serikal ma Kenya ka sani wan gi gowi maromo 10.3 trillion. Out of that 10.3, about 5 trillion in external debt. Modong ema owuok from the local market. Debt no o increase by 18.7% from 2022. Tiende niya, serikal mar Kenya Kwanza nyaka ne gidonji gise medo gowi gi almost 20%. Gise medo gopi go gi almost 20%. Now, esama koro Moody ose rate Kenya mochiwo the ratings mo drop nyiso ni Kenya the attraction mar foreign direct investments and foreign investors into the country drop. Mano is driven by several factors. One of them anyalo nyisi. Nyocha kanyocha wan gi ng'anyo. To ng'anyo, the epicenter mar ng'anyo ne town. Investor mora madwa invest in Kenya is very cautious mondo invest in town. Nikech the risk perception in town is very high. And almost certain when there is a protest in town, then their property is not safe. With the kind of legislation Mawanguma is weak, where your property is destroyed through a public, it's very hard for you to get compensated. Then investors will shy away. Okay? Now, a trillion effect mar go ma wan go mar jo Kenya ni we anyisi. A financial year mo end ni. Kenya no chulo 1.2 trillion go we mo chulo. To inge pesa mane watiyo go development and recurrent expenditure. 1.1. Compare the two. So you realize we are spending more to pay debt. Sani kingiyo Gowi Mawango is almost 67% of the GDP. Tendeni atamalo prauchiel gabirio mar gik mar mwandu mwak choko watiyogo echulo public debt. Okay? And this is not sustainable. What can we do? One, I'll give 3 solutions to it. The first one, serikali nyalo timo gimilongo ni debt verification. And I join gik ma jo piny wacho kata gima timore ni nitiere institutions mar tasked legally to do that. We don't need to form another task force. That's unnecessary spending. The Auditor General is mandated to carry out, among other things, audit of public debt. So we need the Auditor General to verify the authenticity of the current public debt. Kama no mokwongo ngene pori mokadek matiere wiye ka. Debt verification ka. Bose ka time pacho ka to kitime itime ge thuolo marom nade. Onge maber ni nitiere aput mokoro los mabende osewach ni renata mar chik jatend piny Kenya no orokni etimo gima chalo kamano. Debt verification en gik mage mantiere iye ka. To gin gope mage ma ponono wanya bedo ka warango. Ponono weyo osebedo ka nitiere ni dipo ni Kenya chulo gowi ma ponono maonge. Well, debt verification was set in because it is mandatory and statutory ni nyakatime. And there are reports. Okay? They exist. The debt verification should reveal, among other things, ngamawa owe, how much do we owe them? No, debt ni nomiwa at what interest rate? Was that interest rate favorable in the market as at the time when wakaweni? How much have we repaid? And what is the outstanding balance as at now? As at any given time? All these things, reports should be there. And I know they are there. So that does not stop us from doing another if we so wish. We want to know the current debt status at any given time. What we should do for now, if we are so serious, number one, we should know the current public debt through the debt verification audit. Number two, government osebedoka olo gopi. And there's no problem with the World Bank and IMF. Of course, we have problems, Nikechen. They are commercial loans and they're very expensive. The alternative is, why can't we go for bilateral and multilateral loans from development partners? Manyalo mewa concessional loans. That can be a very good initiative instead of going for these very expensive loans. Okay? So in my view, I would rather advise the government to go for bilateral and multilateral loans from development partners. Okay? Mawanya law wachoni, we cannot pay this much this year. Okay?
can we be given more time, or can we reduce the amount to be paid, so that it becomes easier in a situation we are facing a budget deficit. Okay? The other things Mwanyalotimo. Yes. The other thing Mwanyalotimo is to look at the budget. Okay? So that the budget is well defined in terms of debt. How much is the deficit? Okay? To deficit, what is it? So whatever we are borrowing is so specific and goes straight toward development, not recurrent expenditure. So we readjust the budget to ensure pesa more all is development oriented. Okay? Yeah. I think those initiatives have huge economic influence on our economy. Ero kamana nya Kenya molo kapo ka oyuyo masangwen sani tulo mamiyo mondo mi lernwa korka kori mondo mi uchumi mar Kenya uchung ka pod warango weche mag ola chulo gope kod ka omenda mamoko mondo odongruok ma pacho ka to japiny wacho ni ofuke otuch kata ofuku oduono ochalo nade korka kori. Cleophas we atigi ranyisi kata mfano mar ng'ano endo mondiki wawach ni mesachi en siling 30,000 to kisegolo deduction magi ushuru gi gimoro amora tidonge 10,000 to in gi advance mikawo kamitiye idong kata gi siling moro 1,000 emimanori godo. Kidhi ichako kendo ni ibiro ni mondo mi another advance akonyi kosanegi, in already in the negative. To kibiro anyalo tamora miyi, to ka miyi to mich ma miyi advance ni teri to the negative. But then can in at negative 1 to made 10,000 in at negative 11,000. But then is a work and no more ground kama jiwuothe in a bur moro matere. Hola mwasibedo kawa wacho kendo mete dhowa. Tapenjo tapenja moriere. Ni mondo unyiswa piny mose dongore gigo World Bank gi IMF. Onge magi jo ohala to onge chieng' moro mubiro wachonwa kurito ni gope kata hola mudwa ni mondo ukaw ir World Bank gi IMF ni chieng' moro noriti ni Kenya nochung'. Ok nochung'. Economy wabro bedo ni ng'iyo malo nikech onindo gi toke. The fact no nindo gi toke ataro kama emomiyo wang' ng'iyo malo. Otherwise wang'e onego bed ni ng'iyo buolo. Koro gik mwawacho mang'eny ni World Bank and IMF and paro ndalo moro kane wawuoyo about budget kae na wacho ni idea gi paro to nitie tongoe jomonego bed ni loso gigi mondo mi owuothi nitie ongoe dabar omiyo advisors mani wachogi nyaka wadware kaka wakati gi down expenditure marwa. Aparo Sheila no wacho ni expenditure driven. Wantie a lot of wastage. To nitie gima dhongere wacho ni efficiency gains. Can we tap on the wastages mwatemo? Kendo wastages gi kwa tap mwaketo maber mwa realize efficiency gains. Ibiro yudo ka wan go omenda moromo. So kapok idhi ni dhi dwaro pesa mar World Bank gi IMF mabenda wacho ni gadira ni ok bi konyi mari ma intie godo cha isetimo nade. Nyaka wa restructure expenditures magwa for necessities. Nitie kuonde mwasebedo kwa ng'iyo nyi neno nyoro ka medical interns odhi onindo e the Ministry of Health. Health is very important. Education is very important. Kapok wadhi waketo 800 million ne wadhi timo godo confidential expenditure. Confidential gigi nango. Osiptandwa mabondo iyudo ni uket very good equipments to ni stima
mantie kanyo ok nyal run the equipment because pod kukelnwa iluongo nang'o transformer manyalo miyo mondo machines gi odhi. Aparo ni priorities magwa bende are lopsided. King'iyo iluongo nang'o pyramid base mare onego bed ni bedo heavier to wato wachalo gima invert. Priorities magwa upogore. Gik mwaparo onego bed ni konyowa ni konyo jopiny invert. So adiera makende en ni nyaka wachak wawegi. Emomiyo anda yie gi ng'anyo kendo yie gi jojenzigo nyocha na wacho kamano yie bedo chairman margi nikech kata an Gen X ta yie gi gik ma giwacho nikech giwacho and they are asking the hard questions ma wan kaka gatekeepers generation marwa moro ka mar gatekeepers moyie ni in kiwuoyo nikech chiemo to en tabia marach wuoyo kichiemo ni koro ok inyal wuoyo. Ka ok watima nonro kendwa mwabet mwang'eyo mwachako kata kapok wadhi World Bank wa streamline expenditures magwa then wang'eni efficiency gains mwayudo kiboho marwa watero kanye nono to kata udhi uhol World Bank ya IMF nyaka chieng' ruoth Yesu bi onge piny. Eriko wacho ni nyocha ni wachulo 1.2 trillion ubiro chulo to expenditure marwa to 1.1 ubiro dhi kamano nyaka chieng' rum. Par gima ne wacho ni ka in gi advance to kwayo advance ok konyi medo siki to wahero ng'iyo Singapore. Jadolo masani iluongo ni William Samoei Ruto gi Lange ng'iyo Singapore to Lin Kuan Yew mane prime minister mar Singapore ne nitie gik moko ariyo: discipline to gi the rule of law. Governance structures ma Singapore are perfect. Emomiyo Kenya ka ne wayudo uhuru the same time. To jomoko bende wacho ni sessional paper number 10 mane Mboyo ndiko ni ema joka nobiro mokawo modhi otiyo godo. Kane jakom giro donje e loch 202 no giting'o ji ka gidhi benchmark gi Singapore. Idhi benchmark to gimidhi benchmark to gini une wuon gino iwinjo. Koro nyaka wanonre uru rule of law gi governance to waher joma riek bende mondo konywa tich. Nakoro mo jongi winjo waher joma riek adhi ane kuom jalony mariek Sheila Olang sama network dhi nyime ne yieri gi weche ma jotwak dhi go mbele ka. Nitie piny manyalo dongore miseneno kaluwore kod ola jolony weche mag uchumi ujokono waniero ola ni inyati kode dongruok inyati kode osuru bende ma ichoko. Koro ka in sani bang' twak kata madhi go mbele sani omi paro machal koso oloko pachi kotenore kod dongruoge ma siko ka yware. To gima Ken Nyamolo wacho kendo moyiere kanyo kod CPA Eric Odera dibed ni en tabu mar telo makare tentelo makare ma kanye malo karidre piny koso piny kadhi malo notice ni bottom up koro nyabedo kwa malo koridre piny koso chal nade. Erokamano Cleophas, anya wacho ni shida ma wan go apa ni en shida mar pimo wich, ipimo wiwa mang'eny. Nikech kaka Ken owacho, ber ka samoro wadok chien, emomiyo wach mar Gen Z ni miyo jotelo ma wan go sani tich matek kabisa. Ka wadok chien ka waneno kata ni World Bank IMF ma wawacho sate gi ne gi yakany. Ne gi ng'ama no chako gi to gisebedo ka gitimo ang'o e piny ni. Kidhi tisomo historia mar World Bank gi IMF, natiyo ne World Bank, mana US natiyo ne World Bank. Kidhi tisomo historia margi, World Bank gi IMF ne gik manochakore mondo kony Europe kane gitieko World War II. Donge? To ka samoro adhi tang'iyo ni mane gikonyo Europe mondo rebuild economies ma koro jokgi mondo jokgi okonyore e ndalo no. Ne gimiyo gi conditions mage. Ineno mondo migi pesa. No miyo gi pesa gi conditions matek kaka sani miyo conditions matek. Hapana. Koro kane gisetieko ma gisegerore ma giseherore, koro ka gibiro irwa koni to ginyiso ni uonge pesa kaka Ken wacho uonge pesa. We negative, we chaka medu pesa kendo. To kidwa ng'e ni World Bank ka IMF pok nokonyo piny moro amora ma pinyno odhi mochopo modongore. En niya. Ken kaka wacho e wach Singapore. World Bank obiro Kenya,
ing'eni ka gibiro Kenya ok gin institution mabiro to cheko ni tapenjwe rule of law ni be otiyo tapenjwe corruption be tiyo tapenjwe kata kadwa mi budget ni kadwa mi pesa loan makoro pesa mikwaya ni kang'iyo budget ni be en gima donjo adieri to kineno ka World Bank gi IMF gionge gi any interest e cheko ni rule of law be tiyo institutions be tiyo ng'e ni magi gik ma gin jok manie ohala to ok gin mana e ohala mar pesa nikech pesa to pinjego ng'eny go kabisa king'iyo World Bank gi IMF most of it bedo run by US by America koro king'iyo gi interest gi ok en mana wach pesa loan ma gimiyo Kenya no ok gibitho kata koko chulgi ineno interest gi en interest mar bedo gi control gidwaro ni piny kaka Kenya odong' adong'a piny kumobeteno nyaka chieng' koro biro tiwuondi ni kawa tim kama koro wadwa ni mondo idhi e revenue based med ushuru kaw ushuru to sama giwacho ni med ushuru kaw ushuru no ng'ama giwuoyogo kata ng'ama obet e wi mesa kanyo gipenji ni tapenji wach corruption to wadwa dhigo nang'o tapenjie ka watiyo gi gimoro giwa giluongo ni ranyisi indicators kaka GDP ma Eric ne wacho wach GDP no ber waonge gi wach gi GDP lakini GDP no ok en gima wanyalo birogo e uchumi kaka mar Kenya ni koro watiyogo ka watimogo assessment nikech en gi gaps ng'eny kabisa ineno koro ka wang'iyo ng'ato bunyisi ni emomiyo samoro Ruto dhi e TV to wacho ni yaw jowadu dong wamedo GDP dhi malo gigi dhi malo to raia mantie kaka ng'at masani ni dalawa karungu sori kacha kowuok kawuono ni adhi nyiewo omena to nyalo nyiewo kiny koduogo to koro pesa ne chatino ok onyal neno to koro advisors joma nitie ka economists mantie kani ok ging'i mondo gidog chien mondo giwach ni ola ma olo pesa pile ok kony ere kaka wanyalo temo mondo mwananchi mantie piny okonyre gi pesa ma oloni to solution en mana achiel kendo nyaka wabed development focused nyaka wabed gi good governance gi institutions matiyo mano kende ka wanyalo bedo ni wabedo attractive ineno ne investors but kata kamano nwa wat kaka mag agriculture nikech agriculture e gima duong' ma Kenya sani uchumi ma Kenya sani tiyo gi agriculture kata ka wang'iyo gik ma waloso agriculture kanyono ineno ka jenzi ne gone koko ni ang'o momiyo wan gi ministry ka koro wa depend on agriculture tichaki kawo ministry mar agriculture imiyo ji fertilizer magin low koro agriculture ni ema wa depend on as an economy to agriculture ni emidhi tiketo governance structures gi institutions ma are very corrupt ineno to magi gik ma IMF ok bibet piny ni ging'iyo mago ok gidichlo gin e ohala ni mondo ubed kaka Kenya ubed yani at their mercy sate koro magi gik manyaka wabed piny kaw wa understand IMF gi World Bank onge chieng' ma gibiro ni genuinely gikonyo in fact mano momiyo an kaka samoro katimo advice ne pinje mopogore anyiso ga pinje ma pod ni e level kaka marwani wa encourage regional alliances wa encourage south development ineno wang'i ni jok mani bath wan gang'o to wanyalo konyore nang'o nikech ka ringo pile ni wadhi America ineno gik magtimre kodgi sani gionge gi sa mar konyowa nikech gin gi shida mar gin giwuon koro anya tieko kawacho ni sirikal mantie Kenya sani owe wach mar pimo wich gigi kata kidhi e Google kata kidhi e YouTube tibo puonjre piyo mondo ing'e ni World Bank pok nokonyo piny moro amora. Erokamano Shilo Lang ang' waduogo iri bende wayud mathoth nyakora mag jwang' kotenore kod chal mar ochumi ma pacho kae to sani waduogo kod weche mathoth mapod otenore kod matimre kod gwenge e kaunti ma Homabay jo ODM loso kotenore kod wach mane Raila Odinga wacho odiochieng' manyoro mano ka gichuo achiel kachiel kaunti ma Kisumu bende jo piny wacho nade jenzi moko bende loso giloso galosa wacho ni warito winjo gini jenzi ma Homabay wuoyo koso gidhi bedo ka giling' mago kod mathoth wabiro nyaka gi sigana mawuok Rongo Kanga kaluwore kod sienyruok mano kar kunyo mula mano omiyo oganda olalo ngimagi kendo report biro mathoth waduogo bang'yo masani kik idhi mabor.
I told my brother kuna kamzee hapa kanakaa kifo na pesa imeshikana. My brother kaniambia speed plus quality mlete Kenya hapa tunaweza hongana tuspidishe harusi ya kuoa asubuhi ya kufe saa 8. Oh my God. One day he started coughing. Oh, my brother told me, in the addiction world it's just rough. And you got to be rough to survive. Watch this story and more real-life stories exclusively on Citizen Digital. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Okokane waromo First day mane waromo Kisumu Omoditoni na wongdala Omoditoni nilitoka nyumbani Wakalo siaga baba waweche Wakalo nyalego waweche Dial *811 *275# to get this song. Nyakoro mogejwa mwaseduogo. En mor mana podi kete karka chenro en mara mbako romo kendo wantiere karkae wamanyo Millicent Adhiambo mondo mi okonwa ni chal mar wache kaunti ma Kisumu ten mane jo Kisumu ne ochumi ni ochung koso sudo mane penyo moda penyo Millicent Adhiambo karkacha to bende motelo ne mano anga kawa ne ote mokari adek kae mondo mi wenda bende obera ne korng'eyo ni jopiny to wacho nade kadi pona wado Millicent Adhiambo watute kode sani to motelo ne ma nitiere ote mane oor karka wanyalo yudo ne ote go achiel ka achiel ka koro Maga kumu juni, oya urek lofas. An kirindo kasugunga mbeta. Mosneri odera, wodala, amor, marnene, omor, marnini. Adieri ni Kenya, ni kama tek, mangeny, uchumi. To government, mar Kenya kwanza, to dich mana kod osuru. Mano osuru mantie kanyo osuru. To gik ma osuru, michoko kuom jopiny go, onge gima japiny neno. Ruto, gi government, marani, biro weyo wa Kenya, biro weyo Kenya kanyaka chumbi mar 10 bob biro bedo 50 bob. Anga duogo gi ote mar Ruth Nyathi Ochieng. Wawinjo ote maka mago nyakoro mojo ma beno sedona. Seso mo ote achiel mano mar maka kumu junior. Anga duogi kod ote mar Ruth Nyathi Ochieng anga duoga chak godo. Kasani yena mondo me adhi e kaunti ma Kisumu ir Millicent Adhiambo mondo mi okonwa ni chal mar wachen mane ka to bange woduoge twaka mane giwela dekka. Millicent Adhiambo oyaure Kisumu uchiewe yo machal nade nyaka sani en koth chieng to uchumi wacho nade to jopiny ochane yo machal nade kata in uchumi ini nyanene yo machal nade kaka jadak ma Kisumu bende kaka jafuambo bende arwakini machiegni miwane chal mar wache kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Cleophas wachiewo maber e kaunti ma Kisumu kaendi kanyaneno piny liet to ng'ich be ong'ich taneno ka bende piny oyawre ne jodongo maber aneno ka giloso lai marabora gimanyo omenda gi mapile mowinjo migi kaka jodongo e kaunti ma Kisumu kaendi adwa teri achiel kachiel ir jopiny mondo migi nyiswa ni to gin ka ging'iyo kaka chal mar piny Kenya chalo nade ochumi ma pacho kaendi ochalo nade gi sani to ka piny omedo dhi kamaendi odhi chalo nade e ndalo mabiro nyime kaendi wadwa ni wawinj pachgi achiel kachiel mondo gin to ginyiswa ni to ochumi chalo kodgi nade pacho kaendi kata kit ngimagi magidago e yor ochumi ginyalo laronwa lara machiel king'iyo kamera cha gi nyingi bonisa ni pachi chalo nade chal mar ochumi pacho kae. Ginyinga an Samuel Okoth ajadak e Kisumu ka. Uchumi masani ok ber ahinya nikech ji matin manigi tije kendo ji matin mondiki koro onge pesa mawuotho e mfuko japiny ma kisungu luongo ni there is no cash flow.
so mano miyo pesa koro ok donji mfuko japiny kendo pesa ok ringi. Koro ka ni sirikal nyalo chuogo thuolo mag tije kendo ginyalo keto thuolo maber mar ohala, nyalo miyo pesa wuothe mfuko japiny kendo mano nyalo boost economy marwa kaka jo Kenya. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni wawa makni. Iluonga ni Steve, adak e Kisumu ka. Uchumi matimo mar Kenya ka ok ober nikech mokwongo wan vijende waonge tije, wadhi skul wasomo, tije onge. Koro wakwa sirikal mondo ging'iye kaka ginyalo loso uchumi mar Kenya. Moso Kisumu ka nomuk gimoro amora ma kata biashara sani kata cash flow onge, industries mane bed ni manyalo empower ji ne oduogo lor mamoko podho te. Koro wakwa sirikal mondo ka giyie to giyawe industry gi manyalo absorb ji mondo ji kaka ji nyalo tiyo, wayud tije to wayud pesa be. Erokamano. Erokamano ahinya. An iluonga ni Victor, jadak ma Kisumu kaendi. To uchumi mar pinywa masani ni Kenya wakae otek sani nikech pesa moyudo matin en mane wachulo godo osuru. Koro wan watiyo matek to wapidho sirikal, wan wawegi ok nyalo konyore gi pesa wa mwaloso. En mana pesa sirikal, wan waloso pesa ne sirikal, to tich mwaloso godo be onge. Kiyudo siling 300 jagi pogo gi sirikal okawo 250 dong gi 50 ok de konyi. Koro kodhi kamae to ngima makiny biro tamo wan chibiro chuno nyaka wabed piny ok wanyal pidho sirikal to sirikal nie tich. Sirikal emonego beni kelo pesa na pesa flow piny, pesa nyal flow piny. Wan koro wapidhe. Manyiso ni wan ochumi ni nego wa, ochumi ni tieko wa kabisa. Ani luonga ni Kennedy Ochieng, aja Siaya. Paytech president onego bed ni ng'iyo asla malong'o. Paytech wahinyore, waonge kwe, nyocha ohinywa tiagas barwa ndasi ni mondo wayud hakiwa, kaka wayud hakiwa koro onge. Yani wan wadwa dong' adong'a ni wadong' kama wajo Kenya kama ni onge gima wanya timo ma wanyalo konyowa e ngimawa. Kodhi kama iparo ni ochumi makiny dhi chalo nade kod ngima oganda? Ok ane kodhi bedo mayot nikech koro piny osebiro matek. Ok ang'eyo kuma piny ochome, lakini Nyasaye ong'eyo. Erokamano ahinya. Machiegni. Pachi chalo nade wi ochumi ma pacho ka? Ochumi chalo nade? Uchumi ma Kisumu kae kata ma Kenya kae osebedo marach kabisa nikech wan ne wagoni jotelo gi kura ka giwuondowa ni gibiro losonwa gik moko, to kata king'iyo Kisumu kae e city maonge kata mana industry kata achiel. Koro ing'eni wan ji odhi skul, kaka wanyalo konyore onge, makoro wan wabedo gi mrima kabisa wan kaka youths. Emomiyo wachako gik moko ni Gen Zski. To Gen Zski biro ketowa kama koro jatelo moro amora mwaromogo wabiro hinyorego nikech ne wagocho ni ne gibiro gilombowa, gimiyowa sweet talks, ginyisowa kaka gilosonwa uchumi, gilosonwa Kenya. To sani kata mana industry achiel onge go Kisumu. Mano miyo wabedo wawinjo marach kabisa. An iluonga ni Wycliffe Omondi, ajakano makobura kacha. Uchumi mar Kenya okethore to kethe gi josiasa. Siasa masani goyo en siasa mopong' gi mibadhi. Wakwayo rais mar Kenya, vijende sandore piny ka. An kaka antiere kae ni an gi certificates, but kidhi kae nok ka tije onge. Koro mondo gikonywa, gichiw tije ne vijende. Ka hiki oseromo 60, dhi dali dhi yue, we jok manyalo tiyo oti. Vijende omi nafas mondo oti. Akwayo makende ne Rais Ruto, kamoro amora ma intie. Certificates wan go ka tope i sanduku. Uchumi mar Kenya nyalo kony mana gi vijende. Emomiyo kaka Gen Z nowuok. Wuoguru mondo wakony kaka wanyalo konyo Kenya. Mane en Nyasaye ogwedhi. Anti luonga ni Godfrey Doyo. To mana wach to ok ng'eny ahinya lakini kaluwore gi chal mar uchumi piny rach. But wakwayo ni piny obed abeda gi kwe to chenro dhi adhiya kaka pile. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas, mano e paro mopogore kata duond jopiny ma Kisumu e wi gino magiwacho kotno kod chal mar ochumi ma pacho kaendi kata ma Kisumu kaendi. Jodak ma Kisumu yuago ni tije maonge ne ojende kata tije maonge ne rowere emomiyo gigo matimore e piny kae gi sani
dhi nyime kaka gigo manyocha owuok kaka riwruok mar rowere mong'ere kaka Gen Z ma bende nowuok mar sundo tend piny owacho mar jatend piny William Ruto kaachiel kod kwedo paro mar chik komenda ma higani. Mano gikwayo ni kaber to sirikal ong'iyane kaka ginyalo loso nafas mag tije ne rowere mondo mi rowere olos ochumi mar Kenya makiny. Ka ok kamano kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo mbako romo ma bende en chal mar ochumi ma pacho ka. Cleophas an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wawuok e kaunti ma Kisumu kendo warang'ane matimore kaunti ma Homa Bay. Adara tudo achiel kachiel kod Ali Abich mondo mi okura nyaka sani gichal nade nyaka sani e kaunti ma Homa Bay kama twak onego bed ni dhi nyime kotene kod gima Raila Odinga nowacho odiochieng' manyoro kod gik mamoko matimore e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich oyawre nyaka sani Homa Bay uchoyo machal nade to jogo meda twak godo kawuono en sigana mane ma iluonwa kotenore kod twak mano tim odiochieng' manyoro kod jotelo ogai mar Azimio kod ODM kod jatend piny Kenya Raila Odinga. Wamor mar bedo twak achiel kachiel kod jotelo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay kaendi ma obago romo margi kaendi ka thor mar wachgi gidwa golo pachgi kaluwore kod twak manyogol kod ogai mar ODM Raila Odinga manowacho ni koro giyie mondo mi twak obedi kind twak obedi mar kochakore wuok juma manyien ahinya to kaluwore kod pek mosekel gi ng'anyo ma rowere mag Gen Z osebedo katimo e pacho kaendi kendo odiochieng' ma kawuono jokombe mag ODM kuonde chung' ute buche mopogore e kaunti ma Homa Bay kaendi oraumo Homa Bay kandi mar golo pachgi kaluwore kod milome manogol kod jatend duond bura mar ODM ma yie mondo mi twak obedi kind jatend piny kaachiel kod kweth mopogore opogore ahinya to pek ma osekel ng'anyo mosekelo pek e pacho kaendi kaluwore kod sundo ma rowere mag Gen Z osebedo ka sundo godo kwedo go sirikal mar Kenya Kwanza kaluwore kod gigo eko ma giwacho ni kosebedo ka dhi maber e pacho kaendi. Omiyo en mor mara mar bede twak achiel kachiel kod jokombe mag ODM ma gidwa nyisowa thoro mar wach ma gichako ma gimiyo giromo odiochieng' ma kawuono kaluwore kod ote manogol kod jatendgi odiochieng' manyoro mar chiwo thuolo mondo mi twak obedie kochakore wuok tich juma manyien. Ibiro chako gi nyingi tingiso kaka achiel kuom jokombe mag ODM Homa Bay County kaendi. Ang'o momiyo romo kawuono kata pek mar wach mane ma unugo odiochieng' ma kawuono mogombo mondo mi ochope ir jopiny machiegni. Erokamano. Wan kaendi kaka jocham mowuok e sub county saboro mantie Homa Bay County wabiro Homa Bay kaendi mondo wagol pachwa kaka jochama mar ODM mar Homa Bay County. Wan kaendi Kasipul, Kabondo Kasipul, Karachuonyo, Ndiwa, Homa Bay Town, Rangwe, Suba South gi Suba North. Omiyo wan kaendi wate. Waparo ni en gima ber mondo wabi kaendi mondo wagol pachwa kaluwore gi weche ma nosebedo ma ok odhi kare e Kenya ka. Mokwongo tik wa support vijana mowuok oko kaluwore gi financial bill manyiche nitie Kenya ka mane gi reject kendo wa support gi sawa mondo gidhi mbele gi paro manyiche gi ntiere godo. Namba ariyo wan kaka jokombe wakwayo gi muolo nikech Raila Amolo Odinga nodhi mo join President Ruto nyoro kane gi wacho weche mag loso commission manyien. Omiyo wan wa support gima Raila wacho ok wanyal kwedo nikech duto te wadwaro kwe Kenya ka. Omiyo ODM nyaka wafuati gima Raila Amolo Odinga wacho kendo nikech en gi paro maber mar riwo jo Kenya mano miyo giyie ma gibedo kacha chande gi teka ka jo Azimio kotelne gi Raila Amolo Odinga. Namba adek wan kaka jo ODM Raila ne nigi paro maber mar kawo uongozi mar Kenya lakini kaka weche nosetimore to pile wang'eyo ni Raila en ng'ama ohero kwe makato mae to pod okelo kwe. Wan wamiye thuolo mondo gidhi mbele gi med wuoyo mondo weche te obed makare Kenya nikech ok wadwa tungni to used to support 100% gi paro magin go maliw mar mon mi Kenya tich osebedo matek ngima tek jonyuol winjo matek ji te nyaka yuzewa mosesomo ok nyal yudo tich nikech program ok ber e Kenya ka. Omiyo wan wa support ni mondo dialogue odhi mbele e yo makare.
Jakom kapok awe adhi ng'ama chielo, iwacho ni kaka un jo telo mag ODM ka support weche mag Gen Z system e pacho kaendi. To king'iyo yor tudruok mar mbui chakre odiechieng' manyoro kane jakom osewacho ni twak mondo obed e kinde jogi kaachiel kod jatend piny. Ineno ka rowere mag Gen Z osebedo ka kwedo malit mokalo wach manogol kod jatendu mar ODM. Ok ang'e ni kaka un jogo eko ma jotend ODM mwalo kaendi. Ma okawo machal nikech wacho ni usebedo ku support gigo eko ma Gen Z system e pacho kaendi, to odiechieng' manyoro ineno ka gikwedo mokalo wach manogol ni mondo twak obed e kind jatend piny kaachiel kod kweth mosebedo ka sundo mondo mi lokruok obed e pacho ka. Wang'eyo ni Gen Z nigi mirima kaluwore gi weche mosebedo e Kenya kaka nikech kata gin ok giwinj maber. Tawa wakwayo gi muolo nikech piny ma ji nitie ji nyaka wuo ma ji winjre. Wami jotendwa go thuolo mondo otim gik mowinjore mondo jo Kenya obed e ngima mowinjore. Koro wan wakwayo ni gidoga ni chien matin giwinja ne wach jotelo mondo wang'eya ni to giko ne ogik nang'o. But gidhi adhiya mbele gi presa ma giketo kik giwe mo gichungo presa. Karibu. Erokamano ahinya, ting'ichwa ni ichung'e in jakom mar constituency mane to pachi ng'a kod twak mano bedo e kind jatendu mar ODM kaachiel kod jatend piny mawacho ni mondo mi twak obedi kochakore wuok tich juma manyien. En paro mane waneno ka rowere mag Gen Z manochako ng'anyo pacho kaendi osebedo ka kwedo malit mokalo ahinya to yore tudruok mag mbui ka giwacho ni gin jakom mar jatend ODM ok jatend gi manyalo lose logi kalo kod twak mane gibedo odiechieng' manyoro. Erokamano ahinya, an iluonga ni Carolina Chieng' Widhi, an jakom mar Rangwe mar ODM Rangwe. Wana wawacho kama kaka jo ODM, mana kaka jakom wado osewacho. Wawacho ni kata freedom ma kawuono wawuoyogo ni. Emomiyo wan kaka jo ODM wa support jakom. Freedom ma kawuono wawuoyogo ni jakom ema nokelo. Aparo ni chon ne ok inyal wuoyo kata e social media mar X no. Omiyo gimomiyo wa support jakom en ni freedom to kata devolution ma kawuono ndiko nyithindo mang'eny e piny mangima e Kenya ka. Wan kata gi jotendwa mwang'eyo mane opos wach mar devolution to kawuono gine ma gi enjoy koso gi enjoy. Emomiyo nitiere gik moko ma ka jakom wuoyo to nyaka wachiki to wakwayo joma tindo. Mokwongo kawo thuolo ni mar timo mos kabisa e Kenya mangima kaluwore gi tho mar nyithindwa matindo nikech kata kawuono na neno ka nyithindwa pod nas wounds e hospital. Kago erokamano ni High Excellency Governor Wanga, the first day noyude ka na neno gi wang'a kodhi hospital mondo nodhi one Gen Z mohinyore kendo nomigi support. Always en gi support. Kendo I can remember ni kata chieng'no en ne hospital mowuothe otanda kotanda ne ok ofia ni gigi gin gima lich. Wan kaka joma mine wa Gen Z ni muoch kayowa to wariwo gi lwedo. Gima ne wakwayo kwe. Wakwayo kwe e Kenya mangima. Kwe iloso gi joma dongo. To kwe iloso gi joma be nochako loso gigi chakre chon kaka jakom Raila Amolo Odinga. Wan kaka jo ODM wachungi wa jakom ni dialogue madang kel kwe nikech kata kawuono ma wawuoyo kani nyithindwa mang'eny nigi rem e hospital kata Kenyatta nuneno gi wang'u ka giwuoyo ni kata kobedo ni gituo kamano to pod gichung' gi ratiro ma gidwaro e Kenya. Wakwayo Mr. President ni gik moko duto tema Gen Z owacho gin be gitim. Ka ok kamano erouru kamano. Cleophas kapok aduoki e studio mondo idhi nyime kod twak an ka kod moko kuom rowere mag ODM kaendi ibo chak gi nyingi rang'isi pachi nang'o kalore kod twak madhi nyime okinyi ma kawuono. Mokwongo iluonga ne Kalia Jasper, an ODM youth leader mar Suba North constituency Mbita. An kawuono waromo kaka kojede matindo gi chama mondo waketre e winjruok achiel kendo wagol duondo kaka joma tindo mar Homa Bay County ka. Ni wan wasiro kendo wasiro motegno kabisa wach mar Raila Amolo Odinga mane otimo nyoro mane gi sign weche mag NADCO report ka. Moko achiel kuom gimomiyo vijende nyocha ng'anyo vijenzi macha ng'anyo ne gin moko kuom gigo omake NADCO report cha. Omiyo wan Raila osechung' kodwa, ODM osechung' kodwa kabisa. Kendo wayiere kod Raila Odinga step momeko wan kaka joma tindo mag ODM mar Homa Bay kaendi. Wan kodwa wabiro wuotho kod odam kandam nikech wang'eyo history mare gi joma tindo. Kendo kokamano wachako wachung' motegno gi gavana marwa Gladys Wanga. Achiel kuom jogo mosechung' matek kabisa gi vijende mar Homa Bay County ka en Gladys Wanga ma en gavana wa. Omiyo erokamano ahinya Cleophas aneno ka tie kod jakom mag rowere mag ODM e kaunti ma Homa Bay County mondo winjane pache kalo kod twak ma kawuono gi bago odiechieng' ma kawuono. Pachi nang'o kalo kod wach mar obedo odiechieng' manyoro kaka achiel kuom rowere mag Homa Bay County. Wan kaka joma tindo mawuok Homa Bay County ka wan wariwore gi Raila Amolo Odinga 100% kaluwore gi okang' manokawo nyoro mane giyiere ni NADCO report dibedo implemented. And wawacho ni gima Raila Amolo Odinga neno kobedo piny wan kata waidh mana kalapapla ok wanyal neno.
support Raila Amolo Odinga and wang'eyo ni nyocha ne wang'anyo kaka jomatindo ne wadwaro reforms to NADCO report oting'o reports te mane wadwaro moting'o gik machalo hysterical injustices weche mag IBC reforms mago te are covered e NADCO report and wan waungo governor marwa bende Her Excellency Gladys Wanga kumosegike gi Homa Bay County gi kuma noyude waneno kwa dhi direction makare mano miyo wawacho ni wan kaka jo ODM waluore gi Raila Amolo Odinga gi jogene te gi oganda luo te gi mowacho mane teko zok te erokamano ahinya Cleophas Oluoch mano ne achiel kachiel ne wanetwa kod jotelo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay County ka winjo ka gisiro lwedo jatendgi mano Raila Amolo Odinga kaluwore kod wach mane giwacho mondo mi twak obedie kochakore wuok juma manyien matieko midhiero moko mosebedo e pacho ka nyiro chutho kaluwore kod ng'anyo mar rowere mag Gen Z osebedo ka dhigo nyime kod gwenge ma pacho ka mar kwedo sirikal mar Kenya Kwanza ma giwacho ni kosebedo ka tayo e yo mowinjore ka kamano Cleophas abiro duoki achiel kachiel e studio mondo dhi nyime kod twak mbaka ma ongo kawuono kwang'eyo kaka ochumi mar Kenya chalo e odiochieng' ma kawuono Cleophas. Agoni erokamano ahinya Lebich. Gitieko twak to giwuok awuoka ng'wech kendo en duond jo ODM e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya kele weche manyien bende mag migago ka gikacha ng'ich welo kod mano mar yomre odiochieng' ma kawuono. Nyakoro mojong wuok e kaunti ma Homa Bay weche thoth ahinya ang'eni ang'warang matimore e kaunti ma Mombasa kod kaunti ma Migori kinde mabiro to sani ne nitiere ote mano onego bed ni atieko somo kaka to bang'e ang' abi akawo pach welo mano gi studio kar kae no atieko gi Shilo Lang achaka kod CPA Eric Odera kaachiel kod CPA Ken Nyamolo to sani nitiere penjo ok penjo duoko ada duoko mag osebed ka ioro kanyo mar Ruth Nyathi Ochieng' amachak gi ote mar Ruth Nyathi Ochieng' kaachiel kod mamoko wacho ni ochumi ma thurka okuoe nikech omedore okinyi godiochieng'. Gik machangia racho uchumi thoth moko kuom gi en kaka ng'anyo nok mar tije to maduong' moloyo en mibadhi corruption chakre mano e ofise madongo karidore piny na jolony ni ero uchumi to osechalo kamano koro okenge mage ma japiny ma kawaida kaka an kama winje ni kama winjo anuoye kendo kaka japiny ma japiny ma kawaida kaka an ka ma owinjo tim mondo kik ochumi bembe mogik awinjo ni sirkal awinjo sirkal kata owinjo sirkal otim ang'o mondo ber uchumi aluo twak kanu moja inako erokamano ahinya. Oti machielo man ka mar Prince Sam owacho ni en kaka Gen Z unlocked in kendo adieri ema wadwaro piny tek mond liete gide modak gi nyithi kiye winjo matek. Erokamano Prince Sam kumote mari Ezi jakara chuonyo wacho ni Kenya sani ni akirikiki manyaka jotelo come together jodolo lam ne piny alam ni anga penjo no bang' kanga duong' haya mano ma jakara chuonyo janeno ni wacho ni kawinjo twak mos kara en adier ni World Bank kod IMF ema nyocha oketo jatend piny Kenya tesre e medo osuru jogi onego wabed gi arambe moro mogike e Kenya kae mondo wachul gope jogi kaka koro Korea ne odhi nyime kaka Korea notimo mondo mi wadoge balanced budget onego waketh constituencies mathoth wabed gi governors 47 MPs 47 senators 47 kod MCS 2,000 kathoth mago migepe ma oromo tayo Kenya mane ote mare kwacho ni sirkal bende onego bed gi tax policy manyalo encourage industrialization kod small businesses. Msara bende onego rang kaka iduoko piny mane duoko piny SRC osiko wacho ni giketo sara according to market rate jatij sirkal ok nyal wacho ni jatij sirkal ok nyal chul kaka ichulo jo private sector. Sirkal en service not business. Eric Odera penjo mag joneno seoro ka paro seor kar ka kaachiel koda kama moko mar Odoyo Odienya mar Mugitivi winjo maber ken Migori en owacho kanyo ni jakom ema koro kon ni onego odimbre owe ketho ni Gen Z maloso Kenya.
Eric Okeyo. Eric Odera, antie kuomi koro mondo mi lerna. Okay, achak gi dwoko Makakumu Junior, mawuok Kasgunga. Adwoko nero kamano ahinya kuom winjowa, en jok mang'eyo kabisa, kendo amoso jothurwa duto te, ageno ni gintie maber. Adwa dwoko penjo, especially penjo ma Ruth Ochieng' owacho. Ruth Ochieng' penjo maber kabisa, neto as an individual, dang' itim ang'o mondo mi I survive in such a situation mar ochumi ni. To kendo chako penjo ni to ang'o minyalo tim, Kenya nyalo tim ang'o? Penjo ma in economic terms wawacho ni microeconomic and macroeconomic levels. Number one, gima an individual nyalo timo, en nyaka spend through a budget. Tiende ni koro kapok itimo anything in a tough economic situation, you implement gimiluongo ne expenditure rationalization at microeconomic level. So use a budget. Draw a budget of your monthly expenditure and stick to it. Okay? Inyalo give a very small room for miscellaneous and contingencies. The same thing my government bende owinjo bende implement. Emomiyo wa insist ni as part of cutting back on the budget, then they have to rationalize the budget. Mondo anything is not necessary, is not critical, is not essential, we have to do away with. Okay? Emomiyo na inano ka jatend piny no temo wacho ni odhi readjust, odhi rearrange the government. Parastatals not essentials are going to be merged or done away with altogether. The same thing owinjo bende otimo kata gi ministries. Okay? As a way of working out on this budget bende owinjo bende ni gimanyo other sources. The most easier one, mang'eyo ne ginyalo timo, they will be reverting back to the loan. But we will be advising this. Ni kata ka revert the loan, number one, the loan owinjo bed ni kaw mana mar amount to the deficit. Okay, kakoro budget no wasegoyo, we know the deficit in the budget was between 300 and 600 billion. We should stick to that. Okay? Unge any reason we should be borrowing 1 trillion when the deficit is only 300. Okay? That's number one. Number two, we had advised him, instead of going for IMF and the World Bank, those expensive loans, then we need to go for cheaper loans, regional, from the regional trading blocks. Okay? The continental area trade areas, okay? Bilateral and multilateral mawantiere go around, we can source those loans. To my mind back mosegore iga mokalo kata iga moro cha Eric Odera wasewache kar ka debedi kata jolony e weche mag uchumi ne sirkal masomo paro ma jatend piny Kenya wacho nego duok piny mokwongo e apise kanyo githoth jok macholo weche gi mag uchumi pok gimiya paro ni koso paro ni onge kata regional block marwa ma wantiere kaka EAC kata mamoko bende ka odhi kata SAD kata wach daka ogowi ECOWAS kata kidadhi malo north debe ni rieko ne maonge iye ka koso ma ok ochamit molo ma iye. The thing is, our people are not honest. And there is a lot of vested interest in these things. Okay? One get three main problems in this economy. Apart from the expenditure and issues of physical policies, one get problem mar corruption, which has been mentioned. And my brother here know actually issues of wastages. Recently, no actually jotendwagi public servants are walking around flouting 10 million watches, you know, get things much. They are living in opulence, which should not be the case. So there's a lot of corruption, there's a lot of wastages. The third problem I want to go and give you illicit trade. I will give you an example. Recently, the data, the export data, mar China as a country. China actually they exported to Kenya goods worth 756 billion Kenya shillings. Kibiro in our local data, KRA actually the trade between Kenya and China was amounting to 356 billion. The question is, where is the difference? Tingeni the difference olal nyaka gi tax. Okay? And there's a lot. There's a lot my bedo smuggled in, smuggled out, and they don't contribute to the income. Okay? So there's a lot that needs to be done. Now, where time is Cleophas, there's a lot which needs to be done. Kataki where we are killing siasa matin. Okay? Although ni anto kaja siasa. But we are killing siasa matin. Kataki ngiyo the structure mar government. Wawacho ni jimang'eny nitiere ka ma are drawing huge salaries which they don't work for. Nitiere dhano ka mosekadho higni mowinjo be nigi tiyogo.
above 60 years. Seriously. And here, Kata Church is not excluded. Even the mother churches, the big churches around, are keeping on recycling old people who should be babysitting and taking care of their grandsons and daughters in the village. We should not be the case. We should open up the spaces for the young and energetic people who can work, distribute, an equal distribution of income and wealth. Okay? Iwinje kanyo CPA Ken Nyamolo imbele kama intiere karibe ni Kenya chulo gope mane oko kao to chal mar Kenya jo piny kaka bende medo chwalo ngur mopogoro opogore kapok adhi kaunti ma Kisii awinja ne pachi. Weche mag gope ma Kenya nitie godo en gima e kinde mang'eny osebedo a top secret. Ikone wani nitie hola mane Kenya okawo to accountability to nil. Aparo ni king'iyo mtandao nitie jomoko mosewacho ni mondo okone wani gowi ma wantie godo ni mar Kenya ni en pesa di mondo wachanguru wadhano milion 45 lakini joma tiyo to nyalo bedo 25 million kata manigi resources. Wauru 5,000 kawuono mondo watiek gigi nikech inyalo bedo ni chulo gimikia. Omiyo weche mag det nyaka wachni wadiera ni ne waholo gowi makama, ne watimo kode gima kama, interest rate mare ne kama, onego bed ni watieko chule by time makama. Mago gik monego bed ni bedo in the public. Taparo ni kata komedo wacho weche magowi nitie task force manyo bedo formed gi jatelo mar Kenya ni mondo jomoko ngi. Aparo kaka LSK wan jatendwa nyodagi nikech ng'ama nigi ratiro mar timo that audit mondo mi wadiera at the office of the Auditor General. Kogowi to samoro nyalo bedo ni wachulo gik mwakia. Samoro nitie gope mano hol to tim godo gik moko to adiera makende en ni nyaka aming'a piny to nyaka wafweny manyiswa ni un gi gope jo India gin pesa di, gin China gin pesa di, to gitimo ang'o. To mane gima na wacho ni governance. Wang'iyo Singapore. Nitie prime minister kata minister ma Singapore mano bedo implicated in corruption. To ne ok onyal dhi face Lee Kuan Yew, omiyo nodere. Kawacho kamano taduoko Ruth Nyathi Ochieng' mano penjwa no kenge mage ma waneno no nego beni wakawo. Achiel en mibadhi. Corruption. To corruption ni oked mana jotelo kede. Awinjo kata ka jotelo ODM wuoyo. Gimene gik ma giwacho nitie gi mibadhi moko igi. Adiera en ni ochopo kama koro ka Gen Z penjo the hard questions. Lee Kuan Yew in Singapore no sanitize politics. Kapok ichung' tibedo vetted. Character mari isebedo ng'ano machalo nade. Achebe to wacho ni wan kaka African countries. Yes? In the anthills of the savannah. Wan gi soko moro mwatuomega chuodho in the name of politicians. And we expect ni ka giwuok watuomo pi chuodho soko emwakete siasa. Kwa setuomogi to we expect ni duro cha dhi settle to the siasa ni dhi bedo ng'ama sanitize. Nyaka wadwar kaka wa sanitize siasa wa. Ka wuod Nyamolo mawuoyo ka indi ni osebedo jamibadhi. Obiro to mi en far japuonjna moro ka ni puonja chik kane wasomo criminal law to noko ne wanika penjo tami to para mubungeni tikoni republic versus mubungeni nyaka yud ka en gi case moro misite. Iwinjo tiende ni nyaka wachak wan wawegi un joma ne wuoyo ground. Ruth Nyathi Ochieng' un joma uyiero muketo nyaka uket ji man gi interest to what heart. Nikech waseneno e Kenya kaka wuono shida manyo wantie godo gik manyo Gen Z biro ka wabunge wa ne bed ni gitiyo gi dier wigi to ok nonego bed ni wachopo kanyo. Legislature ma en parliament ukend gi executive. Gima executive wache magedwa mondo gitim. They must make that distinction. This separation of power nyaka bedie.
Erokamano. Anga duogi nyakora mag jwang, anga duogo mondo ayud weche mogik kawuok kuom CP Erika Odera kod Ken Nyamolo kaachiel koda ka anga duogi ir Sheila Olang, ang'eni pok ayudo pache kotone kod gope kaachiel kod task force manolos kata putno mane oyier kanyo kod jatend piny Kenya mosechung' nyaka sani ni en to ne en nade weche mag gope ma piny Kenya nitiere godo. To sani yiena mondo adhi ane kaunti ma Kisii. Crispin Otieno oyawre Kisii uchewe machal nade kono ne chal mar wach nyaka sani to giwache nade kotene kod chal mar uchumi e kaunti ma Kisii. Kisii wacheo maber Cleophas kama antiere ni antiere machiegni gi alapno mag Gusii Stadium kuma adwa ni mondo olos kod jopiny kaluwore kod chal mar weche thurka aina apek mar ngima. Nataka tu kuzungumza na baadhi ya wakazi katika kaunti hii ya Kisii. Hawa ni wale ambao ni wafanyabiashara ama waendeshaji bodaboda katika mji huu wa Kisii. Tumekuwa tukidia misitu ya maandamano takriban wiki tatu sasa, vijana wakilalamikia ugumu wa maisha, ukosefu wa kazi, vile vile kuna masuala mengi yanayofungamana na ambavyo serikali inapigana na ufisadi. Je, kwa maoni yako ikoje, hali ya uchumi iko vipi kwa mtazamo wako? Jina ni Francis Nyabia, mji wa hapa Kisii Gusii Stadium, bodaboda. Mimi kulingana na maoni yangu, hali ya uchumi tunaendelea kung'ang'ana nayo, although tumefinywa mahali, lakini kazi tunaendelea tu kujikakamua kufanya kazi ili tuone ya kwamba tutapata lishe yetu ya kawaida. Alafu juu ya haya maandamano venye yalikuwa yanaendelea na bado hayajaisha kulingana matako yetu hayajaangaziwa, lakini tunaongoja tuone ya kwamba jinsi serikali itakavyo endeshwa, tuone ni jinsi gani mambo yatakavyoendelea. Alafu labda tuliona rais akileta pamoja viongozi wa upinzani kama njia mojawapo ya kuleta. Mimi naona ya kwamba ndio rais anaenda kukosea zaidi, sababu hapo awali wangekuwa na hayo mazungumzo, sio sasa wakati wa Gen Z mambo hapa. Hiyo namwambia si hapa nyokoro mo jongwa timo mos picha ma Kisii obagoa kata kamano ntiere wate molose ka wayudo ang duoko de makare. To sani joja wako ni kaunti ma Mombasa orango na chal mar piny Kenya kata chal mar uchumi nyaka sani kaunti ma Mombasa wawinjane kato bange kwa loso ma Kisii ang waduogi mondo watugi kata wakoni gi achiel kachiel. Joja wako Mombasa chal nade weche mag uchumi kauno? Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. E kaunti ma Mombasa wantiere makare, to jo kaunti ni bende ni kod twak gin be gikone wach uchumi ni onego be ni giwuoye giwacho ni to gineno ka otero gi nade, ohinyo gi koso gineno ka odhi kodgi maber. Mathoth we awinjane kuom moko kuom gi kaendi. Suda machiegni ka chakna chaka gi nyingi tinyisane ni wach mar uchumi ni in iwuon ineno kodhi kodi nade, to mokwongo itimo ohala mane? An mokwongo iluonga ni Manoa kaka nying mong'eyago, lakini nying ma onyuolago iluonga ni Samson Otieno Mondi. An adak Mombasa ka mahiga mar 25 to tija matiyo an boda. To gima anya wacho kuom uchumi ni, anya wacho ni Ruto tugo gi pachwa nikech nwagone kura ndi wan kaka jo boda dwang'e ni weche dhi bedo maber. To nokotarajia kamano, lakini aneno ka weche diwa maber. Kini wacho uchumi sani ok inya puonjo kata nyathi, to mokwongo kano kuom puonjo nyathi school mokwongo kaka wachiemo no kendo wachiemo sani chiemo ok dhi school. Ineno koro waneno matek sana itiyo, to koro pesa mang'eny itere school. To koro bang' manyo gima nya wacho kendo machielo kuom uchumi kaka diwa ni sani wacho mafuta. Ruto nochikowa onono ni mafuta nen ga siling 227. Sani mafuta en 186. Ineno to no target marwa neno ni mafuta biro 137 kaka no wawinjere kode wan go jo boda. To koro poko timere nyaka sani mahiga 2.5. To koro waonge matarajio ka maisha dhi dok piny. Ok wang'eyo lengo mar Ruto en ang'o. To gini osechandowa, emomiyo wan kaka jo Gen Z wasedonje ndara mondo Ruto otim kaka wadwaro. Wan kaka boda gi jomoko Gen Z wan mono keto Ruto kom
to wan e boss ne wan en ema nyoko winjo kaka wadwaro. Neno ko wacho ni nitiere chenro modwa keto mag duoko piny kwan ushuru kata budget ma pacho ka. Kiani bude no kama nyalo konyo bero uchumi. Ati? Paro mano kono de odwa geto duoko chien kwan mag ushuru mikao kwan omuom mitiyo go e pacho ka duoko budget piny. Bi paro ni ma nyalo konyo bero weche mag uchumi. Ma ok nyalo konyo nikech ne wacho ni odhi duoko gik moko piny. Aparo mano kaka itemo wacho dong. Kaka nobedo piny gi ministries gi wabunge, Ruto noketo weche mang'eny sana mag ushuru. To gino komorowa, an kaka jaboda boda, gini nokomorowa to gi jowetewa moko gi. Onge matumaini babana, onge tene mondo awuondi, onge matumaini kabisa. To koro ka Ruto pod dhi mbele gi wachni, tene wadhi hinyore mang'eny sana. Ineno, koro gima kwayo sana kuom president, watima kaka wadwaro, mondo mi watich mayot. Ineno, kata sani chulo ot tek bwana. Ineno, otek nikech sani dhi mbiyo ichulo ot gi chiemo, maendeleo mamoro amora ok inyal timo. Ineno, mano kende manya wacho. Ne pachi ng'at machielo chak nachaka gi nyingi tinyisa ni to wach uchumi ni ineno ka dhi kodi nade ngina kamera koni. Nyinga Samuel Odhiambo Nyabach. Kaluwore gi lain mar ochumi rach sana kendo ji hinyore. Osuru manoket ohinyo jobiasara, joma timo biasara ohinyore kendo kuny maber. Koro wan owuon wasefumilia ma koro kuma wachiko otamowa wa jobiasara. Ochumi rach kabisa. Kaluwore gi program kaka nowacho ni ji diere campaign, nokoni jobiasara joboda boda dhi winjo maber. Joboda boda hinyore, jobiasara matindo tindo mama mboga osebedo ka hinyore kabisa. To waneno ka ne gibedo piny gi jotelo mopogore opogore gikone gichano bago twak. Iparo ni twak maka gi bago nyalo konyo bero weche mag uchumi? Twak ma obiro bedo go gi jo mamoko jo viongozi onge gimoro amora mabiro konyo ka lain mar uchumi. Uchumi onge gima biro lokore kata matin. Omiyo owuon dhano hinyore, jopiny hinyore seriously. Koro iparo ni ang'o monego bed ni timo gi sani? Gima onegore obedo watim, onegore obedo okawo jotelo mondo obed piny owuogo, ong'iyane kaka nyalo golo wach mar osuru ni kabisa, eka ji biro konyore. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo mago mana moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa katemo loso e wi wach uchumi magikone kaka gin giwegi gineno ka uchumi ni ok dhi kode maber, omiyo gikone ka ber to onego bedi piny owacho keto chenro makare mag neno ni uchumi ma pacho ka berore. Koro wabiro medo mana luwo weche gi kowuok e kaunti ma Mombasa ni mondo awinja ni to moko kuom jopiny to wacho ang'o to chutho kotenore kod weche mag uchumi ma pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ya George Aoko ke kanti wuok e kaunti ma Mombasa e weche mathoth mapontiere kar kae. Waduogo kendo wadhi nyime kod chenro kata kamano nyakoro mag jwang' kaunti ma Kisii kanyo kang' wayudo thuolo waboyude kawuono wabedo kod odiochieng' ma kiny kasani nyakoro mag jwang' wadayudo thuolo mar mondo mi watwag bende kod Sheila Olang kama entiere kar ka dong mana gi thuolo mar dakika 4 kendo watieko chenro kiny ma kawuono. To daher ni kik atiek chenro kapok awinjo pachi kotenore kod tego uchumi ka irango gope ma bende nitiere kar ka piny Kenya. Kata koro ni dono chungo kete tema put mar japaga chiel mane jatend piny Kenya oyiero mar nono gope ma pacho kae. Nowach kanyo ne ataro mar chik jomoko dagi donjo e aput machalo kamano nyaka sani nyalo kete pim machal nade. Telo makare tayo weche mag gope kod neno ni uchumi ma pacho ka bende uchung' motegno. Kang' imede kanyo ang' imedna gi wach mari mogik Sheila. Erokamano Cleophas. Anyalo wacho ni wach ma jatelo no wuok kowacho ni odwa keto task force. Ayie gi msimamo mar LSK gi joma notamre ni task force no ok en gima wadwaro. To anyalo wacho ni Cleophas gima chandowa kae en ni wang'iyo ni pile pile ka nitie shida to wakawo solutions ma wang'iyo go mapile, iloso task force to ji wuoyo to ji ndiko report to gima nyalo bedo ni wago kanyo onge malong'o. Ma emomiyo ineno ka wan gi Gen Z ma kata nyoro noneno ka jakom ma Raila Amolo Odinga nowacho ni we mondo wami dialogue a chance. Ineno ka Gen Z mang'eny chunygi dhi ka tek matin nikech giwacho ni pile pile wabet piny ka wacho ni wawuoyo to onge gima timore. Ok inyal nyisa ni kata kawuono Cleophas studio ka wasebet piny an, in, Eric gi Ken ka wago mbaka machal kama. Ok inyal bedo ni mbaka ma wagogi gin mbaka ma ok chope it sirkal kata ni onge ng'ama nyalo bet bath gi mawach ni an jalony mar uchumi watim kama.
So nyiso ni magi gik ma jok manie telo ok dwa mondo gitim. Tang'o miyo ok idwa ni mondo waket lokruok nikech gin gi wuon kaka Ken nosewacho, gin gi wuon gi benefit ka gichiemo ka. Koro ok gidwa ni mondo idhi mak ofuko kama gichieme cha. To gima nyalo wacho ne joma penjo ni ara koro kuma koro wasechope ni watim nang'o. Gima anyalo chako duoko apa ni Ruth be mano wacho man Ruth Ochieng. Anyalo chako nyise ni already wan e process watime. An millennial asebedo ka dhi ng'anyo, asebedo ka temo wuoyo. Gimokwongo ma nyaka wabed go en gima kizungu wacho ni awareness, ng'eyo. Nyaka ing'e ni ang'o matimore. Kiwawe ni jo wabunge gidhi jo od bura dhi to go kura wuoyo to kinyal winjo gima gitimo. Nikech sani koro wang'e ni gimoro amora ma gitimo, chike moro amora ma giketo, wan kaka wananchi ema chike go bobiro to affect wa. Mano gimokwongo. Koro nyaka wabed gi awareness. Koro movement mineno matimre, koko mang'eny matimre ng'anyo ma Gen Z ni, en nikech that push mar awareness koro sechopo. Koro timore. Ji sani koro ng'eyo. Gimar ariyo en ni nyaka wabed gi gima iluongo ni accountability. Ji kantie wek loso task force manyien, we dialogue manyien. Gigo nitie, in tima gimonego bed ni timo. Ka Gen Z wacho ni onge ng'at midwa bet go piny mondo iwuogo, gimonego bed ni timo ing'eyo. Koro in kaka sirkal dhi mondo itim. Nyoro waneno ka ne nitie joma omako ne dwaro ni CS mar sports mana Babu na Mwamba. Kane gipenja ni lerwa ni budget ma joma wuok sani di Olympics Paris. Budget no chal manade. Wadwa ng'e ni ji adi ma ok gin jok ma participate e Olympics mitero Paris kanyo. Ineno ka magi gik machon mwananchi nok nyal penjo. Be nok opar kata. Onena ka ndege opong' ji dhi Paris to koelewa. To kawuono waneno ni ng'ato nyisi ni it is my constitutional right. Nyaka ng'e chik wacho ni ka dwaro ta nyalo penjo minister ni ji adi ma di Paris titiyo gi pesa di. Koro mae en gima nyaka waendelea. Mar adek mogik manyalo wacho ni action. Kik waol. Nyaka waendelea penjo. Obed MCA, obed women rep, obed ng'ato kanye. Nyaka ibi mi penj mbunge nini aya, mbunge nini kae. CDF en pesa di. Tisetiyo gi CDF marom nade. Isetiyo go kiloso ang'o. Mondo wang'e ni kaka sa sudo kadhi sani, wan kaka jo Kenya, wabo bedo jok ma the younger generation, one generation madwaro development focus. Ok wadwa ni ng'ato biro to wuoyo to inyisowa gik mok waelewa ti proceed go. Koro nyalo chako wacho ni gik moko adek monego bed ni wang'iyo, wabed gi awareness mondo wang'e ni ang'o matimore, wapenj accountability, wapenj jotelo go ni en ang'o motimo, gigi institutions tie, wekuru create institutions manyien, timura tiju kako onego bed ni utimo. To mar adek wabed actionable. Nyaka wabed ni jok ma kata ka gimoro timore kik iluor, kata obed ni en mbunge ni, kata obed ni en women, kata MC, kik iluor, kata pastor kipenya ni pastor apenjie ni ya kama timore to ok en gima ber. Odoko ni ok iyie gi ng'ato, ok en sign mar achai. Ng'eni samoro wan kaka onagi waneno ni kata ka nitie ng'at mok iyie go ng'ama waneno ni duo ni waneno ni mano en sign mar achai. Ok en sign mar en gima ber kabisa mondo ji onyalo bed piny ka ji wuoyo. Kamano. Erokamano. Agoni erokamano ya Shilo Lang. Kumiyo thuolo matok koda bende okinyi makono cheno mar mbako romo kendo miwa wach mari mogik. Aduogo e studio ka mondo mi atiek twak ka gi weche mogik kuom wenda manago ka bende CPA Rick Odera achako odi ka atiek koda CPA Ken Nyamulo. Wach matieko go en Gen Z gi jowa matindo duto te wuogoko motegno kendo gigore motegno nikech gin makech kagi. Revelation ma notimore e France nokel gi jok mnikech kayo. Emomiyo ne ging'ado ng'ut Louis the 16th oko gi Maria Antoinette. Wawuguru motegno wapenjuru jogi kok ginyal mago wagolo oko. Jo ODM gi pora neno ka gibudundre mago jo piny bro sweep away. Nyaka Raila Odinga must make his stand very clear. Kai is for the pro system, he will be swept out. And he has a decision to choose. Let him choose wisely. And mane madanga wego, lakini government has failed and they are not doing enough to resuscitate this economy. Erokamano ahinya mano wuod Kaskunga, CPA Rick Odera. CPA Ken Nyamulo, wach mari mogik. Erokamano ne Ramogi TV, go oganda luo mawinjowa. Abro wacho machuok. Ochopo kama koro nyaka wawuoguru oko. Gen Z osechake nyaka wa support gi. To ka wa support gi to nyaka wapenjire the very honest questions. Nyaka wapenjire penjo ma wasebedo samoro kwa penjore mana kwa kuodho.
achiel nawacho ni nyaka koro wa sanitize politics magwa. So komwadhi mwatuombe ma wan wasiko mana kwatuombo duro ne wang'ni erojenzi ochake wachakie and mano endo miyo waketo wabunge wate on notice abo chako gi mara makebera mwalimu Orero kamo bende ong'e nitie jatend Jozen Zima bende biro manyako tim gik monego be notim ma NCPA Nyamolo wakili Nyamolo wuod bungu kamano omiyo wawuoguru watimuru gimomiyo watim giselet wa down but ok wanyal donje bunge wate jomwatero go mondo okonywa. Accountability is key. Erokamano CPA Ken Nyamolo wakili kunruto matoko doka chelo kodaka CPA Rikodera en moro maronyo koro mo jwanga wan bende koda Sheila Olang mane uture koda chel kachiel kuwoka Brussels Belgium. Erokamano kuom twak kodwa Sheila okinyi makone chenro mara mbakoro mane makelo giko na tae chenro makawuono kantiere kod nyawadwa Joyce Oduor Alex Obado. Erokamano kod langi duto ko jofwambo duto e county ma Homa Bay Migori ntiere sigana moro monego beni waluoni kanyo Mombasa Kisii onjo kata ma Kisumu siabe ne gik matimore odiochieng' ma kawuono. Kata kamano de waranga chel kachiel gigo mobedo kata katimore county mano ma Migori mabendo osebedo kata katimore nyakoro moge jwang' ka watieko mana twak mar okinyi makono mana gigo mano kelo ni achiel kachiel okinyi makawuono mondo mi wabedane kod ng'eyo ni ginto gin gik mage motimore nyaka sani. Wach machopo na kawuok e county ma Migori en ni kar kunyo mula mayudore Rongo oganda maromo 5 owito ngimagi. Mano masira mantiere mabende wayudo ka okinyi makawuono ka Jojo malero nwani ji 5 oseyang ne owito ngimagi ka mamoko bende ohinyore. Ma en report mochiw kod jalup county commissioner Marongo mano George Otenga. Wacho no otieno manyoro ne ntiere masira mano timore mano weyo ka oganda moko ne medo gol kar kunyo mula mano mayudore gweng'o Marongo kaluwore koda laktar mano mo chung' ne weche go mag medical services e county ma Migori mano daktari Dan Ochiel mabende olero ni jogo mano owito ngimagi odiochieng' no ma nyoro. Ang'eni wayudo report mamoko bende odiochieng' ma kawuono to kata kamano ne en kar kunyo mula ma tutne romo futa 750 en kama tuta enya kwa Ramogi Jwang kama ne ntiere jogo mane okwamo ye kata moko mane oresi moko bende owito ngimagi ka jogo mwito ngimagi duto romo 5. Watie kanya kwa Ramogi Jwang waboyudo thuolo mar mondo mi watwag kodi kendo e chenro mamoko mag Ramogi TV kasani makelo giko ma chenro mar mbako romo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwa Ramogi nyaka chisango oriti masani.